to ananeno kamano gitemo mana justify. Ma ok en gino makare. Ma ok en gino makare. Onego ji obed ni ngima mora mora kokaw gender based through gender based violence ok ing'i ni kiani ng'ano nonego obi to kobiro yani ochamo pesa na mago ok nyal justify gender based violence. Koro wachno kayego. Yes. To bende mana kaka iwacho nonego beni wagede atamalo 80 mag jogo ma inege udi. Kata kamane wawacho kanyo ni nyalo bedo kata kinde mane wachako wacho ni weche gi mag nek mag joma mine medore kaluore ni onge okang' mikawo ne joma oseneko. Bende nitiere step minyalo kaw ne jogo ma osenego joma mine pacho kae manyalo bedo ranyisi ma ng'ato kobedo piny to seche moko paro mar neko bire pache to wacho ni kaluore kod kuma mano mi ng'ama chielo kadwa ni kuma kamano an bendo yuda nikech adire wanyalo neno ka mana kiwacho ni seche moko jomoko konegi to koseneko to bang' thuolo machuok waneno ka bura yuare kate do kacha kate kot kacha kata bang' thuolo machuok tigole oko e yor bond gino mabende koro podi nyalo miye mano liwe ni wadong kata ng'ane chana nego to weya thuolo mabe koro kanego ma ng'ama chielo dong onge gima sirikal bro timona kata kamano ere kaka sirikal onego bed ni rido chike motudore kod nek mag joma mine. Okay, gima sirikal nyatimo mokwongo kapok wachope sirikal wanyang'iyo kaka wadake udi wan owuon. Gimilongo ni community policing. Kamudake no ka ng'ato useng'eyo ni ma ng'amonego to onego una za community ubiro kanyakla to ufuatilia wach ng'ani. Kasto kaka nani longena Tabitha wachocha wacho ni tinde nitie mbinu minyalo timo kata Google search. Ing'iyo ni ng'ama kama wachne ni osedhi nade. Koro mano be bro konyo. Ng'ama oseneko onego bed ni wa report kasto wechege go bedo e mtandao kaendi. Bro konyo the next victims makapok oromo kodgi to Google gi matin to nyaneno ni ng'ani nitie gi record mar neko. Serikal nya introduce policies ma emphasize on importance mar human life to fight against gender based violence njia makama sani policies nitie but implementation onge. Emomiyo ineno ni ng'ato neko kinyen gi bond case kiani yuare court 2 years ni ng'at moro kendo bose inyo. Koro policy gi nyaketo ni ng'ama nigi case mar neko to onge bond. Mondo en kodong' e iye kucho to wabro prevent ng'amo nyaro go koka monegi. Koro mano gima sirikal nyatimo community onego watim community policing wan owuon. Yes. Tabitha bende paro ni sirikal osetimo moromo neno ni ogeng' nek mag joma mine inya nyako tudore kod kuma ma imiyo jogo moneko nikech wanyalo neno mana penjo mapenjo Xavierer kae ni nitiere cases moko mayuare ahinya e doho to bang' mano kata kosemak ng'ato to nitiere moko ma iweyo thuolo e yor bond to koseweyi thuolo e yor bond to kata family mar seche moko jal minego nyalo feel ni ngima gi ok nitiere kama kare ka koro gineno ka jal manonego kata nyathigi podi wuotho oko kacha kendo wuotho mana ka ng'ama ok otimo gimoro amora. Tabitha.